Kwadhiane mbele gi weche manyien ma wuok kae di buore kae ni jatend piny Kenya William Ruto no ogonyo ayanga kweth mar jolwenj ma pacho kae ndiye madhi e piny Democratic Republic of Congo men DRC e chenro mar konyo rito kwe e pinyno. Ruto nowacho ni kwe mar pinyno en achiel kuom yore mag jiwo dongruok e kind pinje manie riwruok mar pinje mag Afrika ma ugwe mano EAC. Lidio Keyo miwa ler mar wachni. En nyasi manobagie ka tiegruok mar weche mag obila kod lweny mane Embakasi e kaunti ma Nairobi. Nyasi manochaka yanga wuoth mar kweth moro mar jolweny madhi konyo rito kwe e piny Democratic Republic of Congo. Kweth manoyudo gweth kod hayo maber koya kuom jatend piny Kenya William Ruto manotele nyasi no. We pray for them, Heavenly Father, as they go to execute this mandate, that you will go ahead of them. Protect these men and women. Give wisdom to their commanders. Give them favor, even as they work with other forces. Ruto wacho ni arita kwe e piny Congo en ting manie wi pinje manie riwruok mar pinje mag Afrika ma ugwe kaluwore gi winjruok manie kind pinje go. As a nation, this is a proud day for two reasons. First, we are sending a signal to the world of our commitment to perform our obligations by contributing to the achievement and maintenance of peace and stability in our region. The destiny of DRC is intertwined with ours. Jatend piny no kwa jolweny go ni oket maine tich matero gi e piny no kaka achiel kuom yore gedo ewi mise mar kwe ma jolwenj piny Kenya oseketo. We have agreed on the framework under which Kenya is going to work with the DRC forces for the purposes of disarmament, for the purposes of ensuring that civilians are protected. This contingent is structured at battle group level and has been prepared, well trained and equipped appropriately for the attainment of the EAC mandates within the EAC regional force. Ruto lero ni chenro mar oro jolweny piny Kenya e piny Congo en gino mosego e mbaka kendo osimo paro kuom jolony omiyo ok en gino ma osiko go asieka. And we have all agreed in what accord that it is mopong kod mwandu ma e bwolo. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi.